e muma. Nyamera Joyce, mano e gima wacho kwachako kendo jaduong' Dan bende osiro ni gik matimore e alam gi gin gik ma ka ni wadwa fuono wach mar lemo kata bedo Ukristo kata mar gima andiko wacho maber, gin gik mok onego bed ni timore nikech ka iwinjo ka jadolo kwedo kendo kuong'o jok ma nikod duol mopogore opogore ei demokrasia, ji nyaka bed kod duol mopogore opogore. Omiyo nyaka wachiw thuolo ne joma nigi paro mopogore gi paro ma sirikal nigo mondo giwuo. To gima wuoro ahinya en ni jaduong' ker kama entiere sani, ing'e ni nyo ochamo muma dwe mar 9, sani wadhi wanyono dwe mar 5 ka nye okawo loch. Sani gima onego bed ni odichgo ok en mar ng'iyo ni joka nok otimo kama, jogi nok otimo kama, jogi wacho kama, to en bet piny gi lange gi cabinet mare to ng'iyo ni ang'o mane wasingo ne jokenya to wasechopogi kochopo kanye, ang'o gang'o mageng'onwa chopo gik mane wasingo, to ang'o monego watim koro sani. Omiyo an gima anyalo wacho moriere ma daher ni jokenya owinji kendo ma daher ni kata mana analysts mag State House, gibed mag NIS, gibed mag party leaders, gibed mag jo media mag presidential press unit owinji, en ni sani ker onego bed ni betie boardrooms, sani onego bed ni obet e brainstorming sessions to ofuono kaachiel kod jolony ni ere kaka wanyalo dhiro uchumi mar Kenya mondo odhi mbele. Ok en dhi go koko e stadium ka walemo lemo ber to nitie thuolo ma owito. Ing'e ni ker obiro ka en kod goodwill mar lach mar jokenya, kata ka jokenya te ok ounge lwedo to en kod goodwill malach mar jokenya. Odhi ketho goodwill ni nikech bang' dweche 5 pod wawuoyo mana ni o joka timo kama, o wan ema nwaloyo, o ker en achiel. Ji ong'e ni ker en achiel, noyiere mochamo muma kaka chik dwaro, en ye ker. Gima onego bed notimo sani en bet piny to tiyo. Sani onego bed nosiemono ni nya timo macha, nya timo macha, nya timo macha. Ka iwinjo gima cabinet secretary mar Treasury nowacho, Njuguna Ndung'u professor, kata article manye governor ma Central Bank ondiko, giduto giwacho ni wachomo kama rach, wachomo mudho, wachomo bugo kaluwore kod wechewa mag uchumi. Mano e gima onego bed ni ramo kor ker kaachiel kod lange mondo obed piny to ne ni ere kaka wanyalo loso uchumi ni mondo odhi mbele To maber. Orogo owacho kae ni koth nochako goyo kanisa e higa mar 2007 matiende